4. Kikukete pachu ni koro kaka nowacho ni jotieko cha ni koro tieko somo wacho ni mae chakruok mar somo. Some of the things ma puru nyalo timo apart from the causes mano wacho kagi and kaw thuolo mari mar reading. The culture of reading Kenya kae Cleophas kata Manochieng kendo ka nitie kama inyalo kane siling 1,000 ikawo ka siling 1,000 tiketo kanyo ene muma nikech iyudo ka nyithindo gi they are not osiepe mag muma. Kawo siling 1,000 keti odi kanyo kata mane wi mesa kanyo. Maybe ka jaodi modhi okawo muma kosomo to nyithindwa gi ogiero ga somo. Koro anyalo advise gi ni let's develop the culture of reading. Nikech mano koro kibedo gi confidence build kata mana communication skills magi. The more you read, the wider you go. The more books you read, the wider you open up your mind. Take that your time. Janyuol masani koro pana nyathi uloju yue in school sani koro ayudo daka mathin ka nyathi ok en misumba mari. Mi nyathi teach with moderation. Enbe obede gi thuolo mare ma ofuong'ore go o relax go. Tich to nyaka gi tije mag ot. Out duties nyaka gi tim. But with moderation oko nyathi oloro school ni koro ene jela ni nyoche yue ahinya koro da chulo pesa banji yue go e school. I'm telling parents that mano sabedo katimore kata wan kwa dongo ga wan ko iloro school ko ikidwa keti gi puodho ma chake sa chelo kinyi nyaka sa 8 sa 9 ni nyoche yue school. Mano ndalo matiyo okalo. Nyathi nyaka kony janyuol lakini waket gi konyo jonyuol with moderation. If we about jolony koro adokom nyithindo moso ka nyithindo jonyuol man Nairobi, an officer is always open for the counseling sessions. Preparation for the different causes karama the different opportunities man tie mbele nyithindo. Jonyuol gi namba nabro mamiyogi is open. Ginyalo biro abro miyogi jolony ma o specialize nikech wajalunga kata ma jolony muwuok oko. Gibiro KCT silikanyo gibedo gi nyithindo one on one session. Nyathi ka koro dhi e mbalariany kata ka koro dhi e college to dhi ka wang'e osayawre ni ka penj na wuok, what are the subject clusters madhi miya fall where is very very important. Iyudo ka nyathi ni confident kata magibayo lakini odhi otimore marach ok odhi yudo grade mar bayo manyicho expect but odhi otim go medical courses kata nursing. Penj biro wuok kae kibiro penj nyathi nyocha dwa timo course mane nyocha dwa timo nursing. Koro kipenje niya idwa timo nursing iyudo kem gi bayo ang'o kanyo to kono dhi na marach but I'm confused. Now allaying the fear of confusion should start from now. Koro ema nyathi chako ng'e niya kobedo na kamae to an gi plan B. Manyiso ni sani kama walose ni jonyuol kod jopuonje motimo penj gi gibed gi thuolo mara en twak mar ng'eyo nikech janyuol wacho ni en nying maber man